Losi mar siasa medo tedore motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027. E kinde ma kweth mobalo kod sirkal nyocho monjo log tich maduong' mano mar IEBC kendo nochiwo siem mager ne kweth mar Erastus Ethakon. Jotelogo ne opedho dwaro mopogore ne IEBC kaka yo mar bedo kod yiero maratiro. Poni dwarogo ok otimore, gibuogo mar dok e ndara e chuno dwachgi. Kaka jafwamb mar siasa Chris Owino leronwa, magi ng'ur mag bedo gi yiero mahuyanga kosen mana ywayo ng'ich e kindege. E log tich maduong' mar IEBC ma anniversary tower e bore Nairobi, kweth mobalo kod sirkal ne omonjo commissioners mag IEBC ewi ikrok margi ne yiero maduong' mabiro. Jotelogo ma oting'o ogai mar DCP Rigathi Gachagua, ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka, jalup ogai mar Jubilee Dr. Fred Matiang'i kod jatend PLP Martha Karua e kind jotelo mamoko ne obwogo mar luongo ng'anye pacho kae mangima poni IEBC ok oketo tim dwaro magi. Moko kuom dwarogo en ni IEBC nyaka ng'ad oko rak margi kod kambi machiwo masini mag yiero gi lony manyasani mar piny Venezuela mong'ere ka Smartmatic. Ging'ur ni kambi mar Smartmatic ne orembago yiero maratiro e higa mar 2022, yiero mane okwed kod riwruok mar Azimio e doho mamalo mogik. Bende giwacho ni masini mag yiero mag Smartmatic ne orem yango jogombulu e yiero maduong' mar piny Uganda e dwe mar achiel higani. Kopogore gi mago, bende giwacho ni kambi mar Smartmatic ne oyud kod ketho mar kawo asoya e tayo yiero mar piny Philippines kod bad migawo mochung' ne ratiro e piny Amerika higa mokalo. Kaluwore kodgi, magi gin neno moromo mayango ni kambi mar Smartmatic ok nyal bago yiero mabiro e yo maratiro kendo orak margi nyaka ng'ad oko. Apar ka en kare mondo waginene wajwang' ka joma ochich ni dhi yombgi e yiero ni mano nomiyo koro gik magiwacho gik mondo wadew. Ok en kare. Wapar ni 2017 joma ne nie sirkal ndalono mane iluongo ni riwruok mar Jubilee kane ODM kaachiel gi riwruok mar NASA ogolo ng'ur kuom weche mane nitie, to ne giwacho ni ooyo ngang' chal ka gima jo NASA gi osechich ni dhi yombgi, nikech koro dhi yombgi koro gin gidwaro ni mondo mi giwach ni yiero ok dhi bedo kare. But gikone kane buro dhi mbele Supreme Court, wanyaparo ni Supreme Court nowito oko yiero mar ker Uhuru Kenyatta kaluwore kod chenro mane ok oluw kare. Supreme Court nokodewo ni Uhuru oyudo kura di, kech ne giwacho ni yiero ok en mana numbers, yiero bende en process madhi golo numbers go. So aparo nego winjgi awinja mondo winj ni gima giwacho en ang'o, ka en gima nigi tiende to mondo chik it mondo los kama inyalo los. Ano ka en na koko gi drama, ok ane gima gitimo manyien opogore gi gik ma gisewacho nyaka nene, to gin gik ma mana gikelo siasa, gidwa ni gidupi. Gima gitimo issues ma gikelo manyien ok ane, nikech most of these issues mane nitie weche mag yiero ne obedo discuss bomas mokete nadko mano odhi olos chik mar loso process ma yiero manyien moyier commission manyien, to process no te ne gintie ma achiel kuom joma no chair process no ne en Kalonzo Musyoka mane en co-chairperson mar nadko process, kendo ne opposition obedo represented kaka gi migepni mopogore nyaka Kalonzo no obedo represented kokimuli sama ne loso committee mane yiero commissioners mag IEBC. E dwaro machielo, kweth mobalo kod sirkal oramo ni jatije maduong' mar IEBC Marjan Hussein Marjan nyaka gwe tao kata teng' lwete mogo motelo ne yiero maduong' mabiro ka giwacho ni gionge kod yie kode. Mabiro bang' Marjan medo orak mar kambi mar Smartmatic kapok ogwel commissioners manyien mag IEBC kata odoko ni riwruok mar Azimio ne ochwalo ng'ur margi e kinde romo mar NADCO ewi yiero maduong' mokalo. Moko kuom josiasa masiro lwedo sirkal mar broad-based to wacho ni magi gin ranyisi ni kweth mobalo kod sirkal oseywa ng'ich ni idhi logi e yiero maduong' mabiro. Kata mana ng'ama yombono pod dwaro yiero makare. Kata ng'ato dhi yombi kata ng'ato dhi yombo, IEBC onego chung' ni yiero makare, ma kata koyombi kodi wacho na diro yomba yo makare, or kiyombo tibi mor ni yombo yo makare nikech yiero ne en kare. Omiyo ka gidwaro ni mondo analyze gimoro ma giwacho ni Smartmatic ositimo marach, to wakwayo ni mondo gikaw gino mondo gitere court mondo yal.
kokamano to gibede stakeholders meeting sama IEBC luongo stakeholders meeting to gi raise issues gi to ginyal luongo press conferences ni gichiwo ultimatums kech mano gidwaro mana kelo koko, gidwaro mana duwo pi, ok gin joma dwaro ni mondo kel reforms. Kopogore gi mago, bende gidwaro ni IEBC obed ka nyiso jo Kenya ikruok margi ne yiero maduong' mabiro bang' dweche adek kaka yo mar miyo gi geno. Aneno ni gin gi wach monego winji ka nitiere to kuom jogo machiwo lony manyasani e wach mar yiero. En wach manyaka winji nikech yiero no ji onego dhiye ka ji nigi adiera ni joma chung' ni yiero no dhi timo ratiro kendo gidhi bedo kare gi yiero no. Wach moro mar ni giwacho koko manyocha otimore by elections manyocha okalo. To koro gidwa blame IEBC. IEBC chung' ne yiero. To ka IEBC chung' ne yiero, josiasa ema samoro kelo koko gi weche ma giwacho manono to gi mobilizing joma kelo koko. And part of joma wacho weche ma inflammatory, ma incite jopiny, gin joma gin go kanyo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano